mar Equity mondo mi kik olware obadho mag jogi obed ka en safe? Gima wacho ne jothurwa ni obadho ni kik ng'ato donje. Mokwongo mawacho malando ne jothurwa. Namba ma Equity en namba achiel kende ma brogocho ni. Namba achiel kende kaka da wacho ne 076 3 no. Kineno namba no, mano kukigende namba moa Equity. To samoro bende igende gi amend namba no, inyalo ket kada tukola mo. To namba nyaka ine namba no mokwongo. Kisedono namba no, mani kibro ng'eyo ni namba no oa Equity. Mar ariyo, wan ga gi pin namba. Kikato nyisi ni di namba mari mar secret cha simbi kanyo endo. Sami diyo no, to ngeno kwalo gige ni samoro namba no, samo diyo no, kata mana ng'ama idago dewo, di nyalo ng'eyo namba no. Kata ng'ama mora musiepni. Namba no en mari educative, en ok idiye adiene. Kamora mora midwa dhi time transaction, tidiyo namba ng'ato neno namba. Namba no en siri mari, kik di ng'ato ng'e nambi nigo mitiyo godo. Mar ariyo, gima wasefwenyo kendo, simu bende en mari, kendo ji mang'eny ohero ga share simu. Niya, miya simu, agoch ni simba otho, miya simu adagocho ne ng'ama kama. Kik indi ng'ato simu ng'amo king'eyo, mondo ugocho ne ng'ato moro ma ikia. Sami miye no, bunyisi ni yauna sime. To samoro logo do sime cha, kare da same pin number, mitiyo godo mar golo pesa. Koro, ibedo motang', simbi en mari, en ofukuni, en pesa mari, en bank mari. Kikibiya miya ng'ata mora murumo godo ni we miya simu ni konya godo ka. Samoro bende gima wasefwenyo kendo ni kik ng'ato penji namba mari mar kad. Nikech samoro ng'ato nyalo penji kad ni mane, kata namba ni mar opande. Kata namba ni mar nyuol mari, date mo nyuoli godo. Ite gik mang'eny ma kinyalo penji, tibedo motang'. Kino ng'ato penji penj mang'eny. Mago endo jomecho. Ibedo motang' kodi kabisa. Ngechiri kado bed mayot kochiwo nonro mare. Nonro en mari, kik ichiw ne ng'ato. Samoro ng'ato nyalo wuono kodi mbaka, to kare nitie gik moko mokaw kuom achiel kachiel kamano. Koro kik iyie ni miyo ng'ato siri mari moro amora gigeni, especially mag bank kata magi mag personal. Kik iyie ng'ato mi gik makamago endo. Samoro bende waseneno, nitiere kaka sani endi, ineno gimiluongo ni mbui ka. Nitiere wifi ma tinde donja kagi kacha te mbui. Yudo free mbui, koro nyalo donja timo transaction. Mbui kanyo bende waseyude, sami timo kamano endo, tinde gigeni ma iwe system mar sapa mari kanyo. So sami weyo no, ginyalo loso godo simu moro machal gi mari no, ma gima igodo pesa. Koro ibedo motang', sami idwa timo transaction mar bank, iketa mana airtime mari, kik idonji mbui moro amora ni koro ni kanyo yudo free wifi. Idwa timo godo transaction, buwinyi, nikech ok ing'eyo ng'ama nigi system no endo komachielo kocha chande. Gigi endi osehinyo customer moko, lakini kitang' to kinyal hinyori. Koro en ni beda ng'ama ung'eyo ni gimoro amora, bank mar account ni, kad mari, mano en aguchi ok nyal wene ng'ato, kata ng'ata mondo ong'e ni gini timore kama. To samoro bende ing'eni inyalo yudo kata gori namba, nitiere namba moro machielo mabe tinde osekel mar 333, en namba mar free. Kiyudo SMS aka moko moor ni ng'ato oro ni message moro ni pesa moro oro ni kanyo e simi, to kare en message bok